Gi koronito wadonje weche mag tuke kaka sadhi mondo wanyisi to koro chopo nango. Jep ngeno Cynthia e jaloch ng'wech mag Kisumu City Run kokao seche 2 gi dakika 40. Ng'wechno chaka yanga kar sade konyange apaya mageng Taifa Park ka giluoro bomano kendo tieke kar tuke ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Complex. Piem makamano no bagi e bwo chenro mar Kisumu Tourism Week kaka yor jiwo weche mag limbe e pacho ka oganda mane oyuoro ojiw e weche mag rito alwora kod pidho yien. Race ya leo haijakuwa rahisi, lakini nashukuru Mungu nimeweza kuepuka mshindi wa siku ya leo. Hiyo mbio yenye nimekimbia haikuwa mbaya sana kwa sababu mazoezi ndio inalingana ufanye, lakini sikufanya kutosha, ndio kwa maana nimelemewa. Time yenye ilikuwa nafaa niingie, sijaingia, nimepita na dakika karibu 5 hivi. Ndio kwa maana sasa nafaa nirudi nifanye mazoezi vizuri. Club Mar Gor Mahia